Oimore nyakoro magajuang machiegni chendo ni maro Oimore wa ikoni weche manyien mag motuche pacho kabe thuolo mar go kodwa mbaka wantiere lai mar ote machuok 2-3-6 ka bende wantiere mbui mag tudruok kama oting'o Facebook Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, YouTube kacha kaito bende wantiere Ramogi TV KE e mbui mar X. Duto orake pacho dhio makauno machiegni wachogi mago momiyo pek. Jener ewi kaka ichiwo hola ya guluno medo nyuolo piny. Chich okwakwa guch hola mar Hustler Fund ka ripod Auditor Jener ewi kaka ichiwo hola ya guluno medo nyuolo piny. Chich okwakwa guch hola mar Hustler Fund ka ripod Auditor Jener ewi kaka ichiwo hola ya guluno medo nyuolo penjo mopogore opogore. Mochung bathagi mochung etoke kocha mago the first line of defense. Joma jotuo neno mokwongo ka gichopo hospital. They are the first line of defense to momi wala mondo serikal owinj kwayogi, owinj ywakgi, ma ke mana ywak ma daktari kende, ma ywak mar jopiny duto. Lakteche ma jopuonjre ne obago ng'anyo nyaka e log tich mar migawo mar thieth ka ywago thuolo mag tije. Akaniambia nitameza dawa, chifu amenitoa nguo mbele ya ndugu yangu, mbele ya baba yangu na ango yangu, kwa heri unichungulia mtoto. Akamesha dawa, nikakimbia nikipiga nduru. Obila timo nonro bang' japuonjre manyako okawo ngimane oko Kisii, wirani ruoth magwengi orodhe e Oranjao. Machiegni nyakoro magajuang jaloko maro en Wilson Ochuka, nyinga Lydia Hukeyo. Auditor Jener mapacho ka onyiso chich e kaka itaya gulu mar hola mar Hustler Fund. E report ma ochiw kod Auditor Jener Dr. Nancy Gadhongo oyangore ni nitiere gigo makelo chich e kaka osebed ka ichiwo hola e aguluno. Kaka jafwambo marwa Nyakedi leronwa e kind omenda duto mano ogol kata ol kochopo dwe mar 6 higa mokalo bilion 10.9 ne pod okoduoki. En report ma ochiw gi Auditor Jener ma en janon buge omenda mag sirkal ma okunyo matut kaka agulu mar Hustler Fund osedhach. Nonrono omenyo ka bende oboke mag chudo gin mahie to kod ka bende chike duto iluwo e aguluno. E report mare, Auditor Jener Dr. Nancy Gadhungu onyiso chich ka owacho ni aguch Hustler Fund ni kod weche ma ok oluwo dwach chik ni mar oboke kod riside mag chudo onge kod ler malong'o kendo kelo penjo mar kadibed ni nitie mibadhi e iye. Auditor Jener oyango ni rang'iny mar duoko hola ni piny kirango gi kwan hola mane ochiw ka chop dwe mar 6 higa mokalo. Kwan no yango ni jima kwan gi oktin ne milion 17.8 ne ochwalo kwayo mar yudo hola kendo ne omigi kwan omenda makoriw to romo shillings bilion 32 gi wiye. Ei hola go duto bilion 10.9 ne rik okoduoki ka chop dwe mar 6 higa mokalo. Dr. Gadhungu fwenyo ni customer moko 5 maonge opande nitie ei kwan ji mane ochwalo kwayo mar hola to ok nyal yangore kadibed ni gin bende ne omigi hola maonge opande. Bende olero ni nitie hola tieng' di 424 ma kwan ne romo shillings 404,445 mane ochiw maonge kod namba moyiedhi ma otisi ni kod gino maketo pek mar ka bende hola go ne ochiw kata oyo. Report no nyiso ni ji 11,213 magin jokaw hola ne omi hola duto maromo shillings milion 161.9 kapok giduoko hola mane rikose migi motelo. Nonro oyango ni aguche 1,029,315 mane ni kod hola maromo shillings milion 81.6 ne olor ka chudo mag hola e aguchego to ok nyal yangore kaka ne otim. Dr. Gadhungu wacho ni onge ler makare ma ochiw ewi aguchego. Nonro makamago kelo to e agulu ma jatend piny Kenya William Ruto ne okete opara manyime kaka achiel kuom mise mage mag jiwo ochumi mar jo Kenya mayuto gi ni piny. Dibed ni rode mag mibadhi nyalo yudo tiendegi e aguch Hustler Fund. Nyakedi, Ramogi TV. Migawo mar wuodhe koda piny okawo pach jopiny kawuono ewi meto mar osuru
Maigeto keti ewi nengo mauta kaka yor medo omenda mar konyo bero apeni mapacho ka. Tan migao mar wuodhe kod apeni Kipchumba Murkomen nopuo oganda jo Kenya kuom golo pachgi ewi meto mar osuru no ka koro singo rango pach oganda kendo neno ni omany yore mag yudo omenda go ka onge meto mar nengo. Oganda jo Kenya okuyie gi paro mar medo osuru e bech mauta e pacho ka gi siling 7 kaka yore yudo omenda mar loso apeni. Oganda jo Kenya noyudo thuolo mar golo pachgi ewi okang' mar sirikal mar dwaro medo osuru no kama thoth oganda ne okosiro paro no ahinya to kaluwore gi pek mar ngima. E boma ma Nairobi, ji mano kende mano chopo chiwo pachgi ewi paro makamano. Gino mano miyo chenro no okawo seche 2 kende. Given the economic situations currently, you just stay, let the increase be stayed, not implemented. And also our biggest concern was, is it why the backlog? Is it a question of the quality of infrastructure that is currently being developed? During the time of Uhuru, we saw the expressway and the other one, the standard gauge railway. But the problem now with this government, we are not seeing those things. We are told about a house building somewhere which we cannot see. Migao mar omenda oyango ni thoth oganda jo Kenya okuyie gi meto mar osuru no kama koro biro chuno mondo mi piny owacho manyore mamoko mag manyo omenda go ka onge meto mar nengo mauta. In the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. Ponono ni paro go okadho kaka ne ginno. Bech petrol ne dhi medore ka oya siling 190 nyaka siling 197 kuom lita ka lita, ka diesel ne dhi medore nyaka siling 180 ka oya siling 173 ma iuse sani. Migao mar omenda no oyango ni meto mar osuru no en kaluwore gi kethruok mar apeni madwaro omenda mathoth mondo milosi e pacho ka mangima ka bende thoth apeni okosebed ka iloso kuom thuolo mochiw kaka winjore. The views that the people are saying we don't want it now is part of the answer. That answer that people are saying we don't want extra levy now is a good answer. E kaunti ma Machakos, jari okende mano chopo chiwo pachgi e apis board marango weche apaya ka thoth oganda no okwepo chopo e apise go. Mano bende chal mar weche kaunti ma Nyeri kama jo Kenya matin kende mano chopo chiwo pachgi ka thothgi ne pingo meto mar osuru mora mora ka oya kuom piny owacho. Migao mar wuodhe kod apa osebedo ka jogo osuru ma siling 18 mar loso apeni ewi mauta higa 2016 ka sani ogato yudo omenda maromo bilion 35 kama koro kelo dwaro mar medo osuru no nyaka siling 25. Jubilee koro nyero mokalo paro ma jatend piny Kenya William Ruto ma en godo mar wuoyo maromo bede migepe kaka kembe sirikal 47. Jagoro maduong' e duond burano Jeremiah Kioni olero ni Ruto ok ong'eyo gima owacho wira ni bede migepe go inyalo mana kethi kokalo od bura to kokalo e dwaro mare wuon. That he has no capacity to dissolve any parastatal. All these parastatals have been established through an act of parliament. And it is only by repealing the acts through parliament that such a promise can be made. So for him to stand in front of the Generation Z and Kenyans and to give such a promise, it is another way of looking for a reason to postpone the eventuality that is now certain. That eventuality is that Ruto must go, and where he goes is home. If he really believes in this, we need to see a proper plan and something that he is putting into action. We need to see acts of parliament being repealed or bills proposing to repeal the 47 acts of parliament that constituted or were used to start the parastatus. Lakteche mag interns obago ng'anye log tich mar migao mar thieth kasundo sirikal mondo megi orak mag tije kendo ikre mar chiwo negi ochudo makare ma ok mar 70,000 kaka ilieko. Ochuno jatend migao mar thieth Susan Nakumicha mondo mi ofualo wuoth motelo ne lakteche mag interns go chope log tich kendo bago ng'anyo. Wata Nyambaga no yuro kanyo kendo loso report no yo makchal kod mae. Gichopo e log tich mar migao mar thieth ka gin kod mau mar nyiso riyo margi mar yudo tich kaka lakteche mamoko.
kata odoko ni obila mane omanore makare ka giikore mar rakore kodgi e rangach mar log tich mar thieth. Laktechego mag intern mane ni mana ne kod firimbi, pi, to kod lep boruok e tich, gino mane otaro obila nono, kata kaka inyalo bol kuomgi iro malungo wang'. E ng'anyono, ne gin kod kwayo mondo sirikal okete tim chiwo thuolo mar tije ne lakteche, ka gitielo ni nitiere nok mag lakteche thurka, kendo jo Kenya ok nyalo yudo thuolo mar thieth makare e ute mag thieth. Today as we speak here, we have 1,000 people seated at home after studying for 7 years with their parents who sold property to educate them. Doctors are committing suicide. Doctors are going into fields that they did not study about. We face through health risks at hospitals. We have not been posted. Our parents paid all their resources to take us to class. So it's not even right for us to make us wait at home. Duol mochung' ne osara pachoka SRC ne opedho omenda maromo Sh70,000 ne laktechego. Ka laktechego wuon to kayo lakgi ni ginyalo mana mor gi osara mar Sh200,000 gi wiye. We as medical, dental and pharmacy interns gather here today with one mission: to ensure our posting is effected and that no one is left behind. We don't want divide and rule. No. We want to post all and pay as CBA. His Excellency the President, you promised us that you will post the interns. May you please keep your word. Ma en achiel kuom ng'anyo mar owere mag Gen Z ne oriwore kod lakteche mar sundo piny owacho mondo obedie kod ratiro chopo kare dwach rowere e yor chiwo thuolo mag tije. Mochung' bathagi, mochung' e toke kocha, mago the first line of defense. Joma jotuo neno mokwongo ka gichopo hospital. They are the first line of defense to momiyo mondo serikal owinj kwayogi, owinj ywakgi, ma kel mana ywak ma daktari kende, ma ywak mar jopiny duto. Magi timore ka bang' jatend migawo mar thieth Susan Nakumincha ne leny mos kendo falo wuoth bang' winjo ka firimbi mar growerego kanyakla kod mago mag roteche ne ochoma pisi mare. The Ministry of Health, under the leadership of Health Cabinet Secretary Susan Nakumincha, is jeopardizing our future. Yes. We have been at home for 2 years now. Yes. Our knowledge is decaying. Yes. And we are losing opportunities to advance our lives. Yes. The psychological suffering we endure is immense. Yes. Without a license, we cannot practice medicine. We are not going to run away from you, and you're not going to take our money, and you're not working for us. The interest you protect, we don't know what you discuss in bed with the government. Yes. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers gikone ochuoyo kogno e grimiti madoko gie tich bang' dweche 3 mag ng'anyo. Telo mar riwruogni kawuono winjore kod riwruok mar governors ma osingo chopo kare dwarogi kamoriwo ndiko jochiw thieth manomiyo rake chenro mar UHC. Kaka jirito moni lerono migawo mar thieth kokale migawo mar omenda mondo mi ochwal omenda ma oromo ndiko jochiw thieth go e counties. En ng'anyo mane ochakore tarik 1 dwe mar 4 higani bang' riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers chiwo thuolo ne piny owacho mondo mi ochop dwarogi. That from Monday, all the anesthetists, all the critical care clinic officers and other specialists will cease working henceforth until these matters are resolved. Ng'anyo ni ma okawo thuolo mar dweche 3 gikone orumo kendo jochiw thieth manie bwo riwruogno owinjo dokie tich e thuolo mar seche 24 kaluwore gi ogirimiti ma gichuo yie kogno. E winjruokni mar riwruok mar governors kaachiel gi kuko chuo yie kogno e wach mar ogirimiti mar tich collective bargaining agreement, counties owinjo chak twak kod riwruogni kendo ket winjruok e thuolo mar ndalo 60 chakre kawuono ka balang' mar tich matek risk allowance ibiro chul kaluwore gi dwaro mar Salaries and Remuneration Commission. E wach mar medo lemo jochiw thieth okwa counties mapok ochako timo ma mondo mi ochak kaluwore gi chike matayo jotij piny owacho Public Service Guidelines kochopo tarik 1 dwe mar 9 higani. Bende winjruok obedo mondo mi counties ondik jochiw thieth higa ka higa kaluwore gi omenda magingo ka bende gibiro ndiko jochiw thieth manyien e kar mago mabiro bedo ni oyudo midhiero moko ma ok yienegi dhi nyime kod tich. Migawo mar thieth e winjruogni owinjo chiwo omenda ne counties mabiro konyo ndiko jochiw thieth ma osebedo ka go orake bwo chenro mar Universal Health Coverage. Counties mapok ochiwo kuma mag thieth owinjo chiwgi kapok ochopo tarik 1 dwe mar 9. Kata kamano, jochiw thieth ma ok osebedo ka yudo sara mag gi nikech ng'anyo
okoni wachgi biro ng'ad kod doho ka counties bende ok owinjo chiw kum ne jochiw thieth moro amora ma osebedo ka nie ng'anyo. Ng'anyo mar clinical officers gi ma orumo e ndalo mar 99 weyo riwruok achiel e ng'anyo Kenya National Union of Medical Laboratory Officers e ng'anyo mabende hawo ndalo 80. Judith Omondi, Ramogi TV. Familia moro ywak ewi tho mapoya kendo magalagala mar wuodgi manyinge Denzel Omondi manyocha en achiel kuom jong'anyo manyocha odonje od bura to bang'e nyoduogo kwany ringre ka ojwang'e kar pi e gweng' ma Mashinani. Juja e boma Thika, Denzel Omondi Onyango en japuonjre matieko sombe mbalariany ma JKUAT kapok ne oromo kod tho mare. Penjo mathoth luoro tho mare ni mar nyocha ogo ripode ni olal mana bang' ng'anyono. Mola Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Bang' tipo mage landore ka en achiel kuom rowere mane nie ng'anyo mane obagi kod rowere mag GNZ e dier boma ma Nairobi. Occupy Parliament! Seche machuok bang' ng'anyo, tipo mage ne koro metni mbui mag milome malando lal mar Denzel Omondi. Moko kuom tipo ne gin nyaka mag opande mare mag Kenya kod kadi mare mar kar tiegruok ma en mbalariany ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Jonyuol Denzel Omondi Onyango wacho ni nyocha gibedo kod chuny madang'ni bang' fwenyo ni rawerano ndache gwenyore tok ng'anyo manobagi boma Nairobi kod rowere mane kwedo paro mar chik mar omenda 2024. Gino mane omiyo jonyuol ne ogoyo lipot e tesend obila Majuja, lipot namba 20 mar tarik 1 dwe mar 7 2024 e kar seche mag 4 okinyi. Kata kamano, wuon mare James Onyango wacho ni ne obedo kod buok bang' yudo lipot ni ringre wuode oyude kar kware moro yo Juja. E twak kod tipo mar Citizen TV, jatatije mar riwruok makene ratiro mag oganda Irungu Hampton penjore ni marang'o oganda gwenyore yo mok ler kata odoko ni obila nitiere marito jo Kenya. Denzel Omondi was a future quantity surveyor. He's a student of JKO CAT and disappeared about a week ago. He unfortunately has just been found in a quarry dead, and his family basically had called for his return because it was suspected that he was actually abducted about a week ago. Unfortunately, he has now shown up in a quarry. The question we need to ask, is he the only one or there are others? IPOA and government, they must all team up together and account for every death that are around these issues. Okoni ringre mar japuonjre mar mbalariany ma JKUAT koro rito bero mar yango gima dekel tho mar rawerano. Kage sani to kane ringre mare General Kago Mathika. Jaod bura makarachuonya dipo kuome okone sirikal mondo kas nondo mar chiwo ler e wi tho mar rawerano mathoni obiro e yo magalagala. En gima lit sana. Sirikal akwayo mondo okaw responsibility ma ok giweyo jonyuol mondo thagre gi tijni endi. Jonyuol ni Nairobi ka gi adala gibiro mondo gilos wach nyathigi mane gikeno kendo nyathigi mane oting'o future margi. En gima ok yot, en gima lit. On behalf of jokarachuonyo te, atimo mos ahinya ruok. Omiyo ka ng'ato otho yo ma lit machalo ma, to dagob ng'eyo gi jokarachuonyo bende gomb ng'eyo ni tang'o motimore, otim ang'o mane deserve ayo ne pinyni. Magi timore bang' rowere mag Gen Z nyobedo kod romo Uhuru Park mar dhialo jok mane oyudo hinyruok e chieng' ng'anyo to kod mago mane onegi kanyakla kod mago mane olal godo e yore magalagala. Hao watu hao ni maheroes kwetu kabisa. Denzel Omondi Onyango nyo en japuonjre mbalariany ma JKUAT kendo nyorito sidho simbo mar tat somo kata digri tarik 28 mar dwe mokalo bang' renye somo mar nono lope. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok jofwambo mar KUJ kod mano mar Kenya Media Sector Working Group opwoyo rawere mag Gen Z kuom ng'anyo magisebedo ka gibago e pacho ka kendo singo miyo gi thuolo mar chwalo pache kod ng'ur margi kaka achiel kuom yore mag chwalo lokruok
kod chenro mag dongruok e thurka. E kindego gipuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom okang' manokawo mar wito oko paro mar chik omenda 2024. Kagilose magawa moro e boma Nairobi, giwacho ni rawere osewacho moko kuom gigo machando pachgi kendo mahinyo oganda jo Kenya kaka nok mar tije kod ageng'a yudo chenro mopogore opogore mag sirikal. Kenyans led by Gen Z have highlighted a wide range of concerns from economic hardship and youth unemployment to educational challenges and the need for good governance. The Kenya Media Sector Working Group recognizes the frustrations felt by young Kenyans, such as unemployment, bureaucratic hurdles in accessing critical public services such as ID cards, passports, and higher education loan board funding, the difficult environment of doing business, among others. The Kenya Media Sector Working Group stands ready to facilitate genuine and transparent engagement on the key issues already put on the table. Open dialogue is essential for finding solutions, and the media will play a crucial role in fostering this exchange. We will shortly announce a comprehensive plan to develop a platform where Kenyans, including Gen Zs, will engage on critical issues affecting the nation. We are committed to working with Gen Z, the government, and all Kenyans to ensure our media continues to be a credible source of information, a platform for diverse voices, and a force for positive societal change. Daken Prario bang' Sadek Marutieno chenro eno imorero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV. Collins Boynet mar Gwasi wacho ni en tiere kodwa e chenro kendo osechopo e wang' sa. Kata kamano wacho ni en pokosomo bill, finance bill makata ne ji tamore no en okiano wachang'o. Kata kamano wacho ni ool gi telo mar Ruto owacho kanyo ni okone ka ngima dhi kode maber kata obedo ni pok osomo finance bill. Rafiki Nyakwaro Pondo wacho ni en tiere kodwa kachiel gi wakili Mudiwo Victor Olweny. Giduto giwacho ni gikete mana kae Ramogi TV e sechegi mag Oimore. Mark Aluga japeng' achiel Mabom Center wacho ni owinjo wayo makare ahinya en tie kodwa. Onyanga Felix mano Evangelist kantie Pala Kuguta wacho ni Ramogi TV lera ahinya kendo mora ahinya gi chenro. Tony Saka bende wacho ni entiere kamoro ni Otonglo hembe oseyuore budho. Prince Charles Wood Juma wacho kanyo ni kata hero kawana ahinya. Holo Victor Imbani nini kacha wacho ni en Marenga Beach, Port Victoria. Larena Carol kantiere Otonglo Kisumu wacho ni gin kanyo gi James Waringa e chendo ni mar Oimore. Na Pastor George Marodi Jesus Fellowship wacho ni oseyuore chendo kachiel gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary School kod Pastor Elizabeth mar Bongu Glow Church. Wacho kanyo ni George Bati olale wangi Bati kumora mora ma intiere kaumos gimora ahinya gi chendo. Kata kamano gin kod lit mar lalo Jeno Chieng mabende pod en kuyo ne achiel kuom johera mag Ramogi TV. Wamedo kwayo hocho makene na Will Cox, Oliver Tambo gi nyithindgi moko kuom lal mar Jen Ochieng. Neno bende ote mar Min Pilot mar Ndhiwa wacho ni entiere kodwa kendo mora ahinya gin kanyo gi nyar God Mesa gibedo mos gineno Ramogi TV. Neno bende Pastor Juma Orundu wacho ni osechope chenro kendo omor ahinya gi chenro ni mar Oimore. Wacho ni weche go mopong'o piny Kenya to wach mar lamo hema nyalo konyo kae to kijende bende koro wacho ni otimo tim makare mar keto sirikal tesre e gigo mabende jopiny ok mor godo ahinya. Neno ote mar Pastor Collins Odindo wacho ni oseyuoro ka en Kayole County ma Nairobi. Wacho ni wan gin kanyo go wadgi Steve Olima kod Celine Olima mana kaka wacho ni oseland lakteche mondo mi ondiki mondo jopiny oyude thieth e yo makare kaka owinjore. Wacho ni achiel kuom gigo abende gin ratiro mag oganda en yudo thieth makare. Na Witi Jarodi osemole chenro wacho ni yo makare gin kanyo Rodi Kopany gi jaode Vonda kod Movin Ochieng wacho ni gimora ahinya gi chendo. Ken Safi Yenga Ulore wacho ni en bende entiere kae mora ahinya gi chendo. Banade Nyagenga ne nikacha in bende wacho ni yo makare ahinya weche gi chopo no asego Osogo Kanyamkago Hustler Fund en pesa jopiny kendo ok onego bande mano pach Bernard. Rafiki Wuod Ligala Kabiero kantiere kodwa e chendo Koya Ligala wacho ni gin kanyo gi jaode Sheni Atieno Flozianet kantiere Siaya Buon gi Jojo Chieng Obare Dan Gage Christine Dande kendo gimora ahinya gi chenro mano mar Oimore. Honorable Ajali wacho kacho Ruto kano kaotelo ne okono wane odhi tieko extrajudicial killing kata nek mabende timo kanyo gi obila. Sani wacho ni jo hematindi nega ahinya
kata kamano nowacho ni obiro kedo kod nek mitimo gi obila. Wacho ni asayo ked chuny Danzel kama okwe kendo chuny jonyuolne kod wedene. Kijana mpole wacho ni entie kodo, wacho ni letnde ni Gen Z iluwo bang'e manegi kinde makoro oseya e ng'anyo. Wacho ni ok en gima owinjore. Melvin Ken wacho ni en bende entie Eldoret, lakini piny owacho onego bed ni koro owinjie ywak oganda jo Kenya kina bende koro piny tek gi oganda. Mariona Kothin bende ni kacha wacho ni intiere kindu kamoro ni seka. Gimiwuoro en ni nyathi manyako wito ngimane malit. Wacho ni jonyuol oleo kendo en wach malit ahinya. Lisho Odhiambo wacho ni en wuodo lande, en e chenro kendo wuoro kaka ringre yudo mana kama opogore gi kama no obagi e ng'anyo. Wacho ni en gima lit ahinya kinego nyithindo matindo mabende ne makosa margi en chwalo pachgi kata chwalo duondgi ne piny Kenya. Ogango Hesbon wacho ni osemolo kaka pile gima wuoro en tho ma inego go jende mabende ng'anyo e pacho ka. Sheni Otieno wacho ni en kodwa e chenro kachiel gi min gi Sharon Achieng' mano nyako dongo Oscar nyako rigi bende nitiere kodwa e chenro. Ano bende Ogango Hesbon kendo chako oro ote magi Otis nyakwar nyawade wacho ni sindo mwalo weche gi lerie. Otiyo mos ne familia mara Koriko kuom wito wuoyi matin brother Collins wacho no nindgi kwe watio mosa ahinya kuom lal moyudo. Vidal Apudo wacho ni osemole chenro weche manyien chopone ka entiere Nakuru. Wacho ni jo Gen Z gi okonyo oganda jo Kenya. Gigolo ne oganda jo Kenya wich kuot mar telo marach bende do chune e kuro oganda jo Kenya. Wacho ni jotelo osedok chien kata kamano nyithindo ema koro konyo oganda jo Kenya. Kata kamano wuoro ni piny osiko to ok sikie inego nyithindo mabende ratiro ratiro mar ji magirocho onge to gikedo ne ratiro gi kendo telo makare ne piny Kenya. Med oro ote mag nyakwara mga juang oyo matin maino Oimore kikidi mabor. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Panda will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on View Sasa. There is so much to explore. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala.
pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Wadhi mbele nyakoro mgajuang gavana machon ma Migori Zakari Okotho bado kod nyithinde 4 kachiel gi achija moko 11 odok kendo e doho dhi duoko penjo motenore gi mibadhi. Burano koriwo mibadhi mar siling bilion 2 kod tiyo marach gi apisi ma biro mana bang' ka obado nyocha oketo winjruok gi duol mar EACC mar chulo mwandu mar mo siling milion 235 e bura mar mibadhi mane miene. Jopiny nyocha ogolo ng'ur ewi winjruok ma kamano ka koro to onyiedhore ni obado pod kuome nierot. Geno riedo joneno bura mag chiwo neno maggi ewi mibadhi matudo obado kod lange. Apisa magarita kwe kaunti ma Kisii dhi nyime kod timo nonro ka otenre kod tho mar japuonjre ma jaklas 9 manyoka ngimane e yor deruok ka omadho kwiri. Japuonjre ni e barua mane oweyo chien wacho ni okawo ngimane nikech nyorodhe skul gi janyuolne kod ruoth mag gweng'no. Jojo mantiere kod ler. Gweng' mara Mabuko e kaunti ma Kisii lit kod kuyo okwako familia mar Feni Kerubo kaachiel kod jaredo mari e gweng'ni kalwe kod tho ma japuonjre mane okawo ngimane e yor deruok bang' madho kwiri. Olando kata kiboko mane japuonjre Joyce Bonareri oyudo kawo kuom jonyuolne ka otende kod ruoth mag gweng'no. Olando menen mano mar keto japuonjreni e yono makare bang' leo sikul kuom dala achiel koro kelo tho mare. E barua ma japuonjre ne ondiko kapok okawo okang' mar dere, ne olero ni Olando mane oyudo kuom jonyuolne ka otende kod chief magweng'no ne okelo ni wich kuot ka bende momiyo ne okawo okang' mar kawo ngimane. Akaniambia unajua namba bini yangu ya Mpesa, ngamwambia mimi sijui. Akaniambia sasa utajua leo. Akaingia kwa nyumba, akawekelea simu juu ya meza, akatoka nje tena akasimama hapa. Akaniambia nitameza dawa, chifu amenitoa nguo mbele ya ndugu yangu, mbele ya baba yangu na ango yangu, kwa heri unichungulia mtoto. Min japuonjre ni Feni Kemunto mantie kod lite chunye wach ne ok ne ong'eyo ne okang' mane gikawo mar chwado japuonjreni kaka yo mar kete yo makare ne dhi kelo tho ka oywago giyome ne gikawo okang' machal kod mae. Ambiwa aende kwake kwa sababu alipigiwa simu aende shule. Jusi alimwambia nilienda. Siku hiyo alimkataza akamwambia ukuja kwa ofisi yangu. Jusi alifikiria ataenda kumshaikia. Eseche ma familia ne ywago tho ma japuonjreni ma jaklas 9 seo bende koro keti ne ruoth mag gweng'no mane okawo okang' mar chwado japuonjreni gino bende koro kelo tho mare. Amempiga viboko mpaka amepita kiasi, na mimi animpea punishment ya kwenda kukata nyasi ya ng'ombe. Huyu chifu ametuletea sita kubwa sana. It's clear that this was torture. It's clear that this is a kind of gender-based violence being done by a public officer on a very innocent child. Asking our security agencies to ensure that none interferes with this process. Tendari tekwe county ma Kisii oseyango ni achich maduong' osendiko dhoge ka obila ka otenre kod tho ma japuonjreni. Tunasikia ofisa wetu amehusika. Tumeenda mahali pale ndio tuweze kupata ujumbe kutoka kwa mwadhiriwa. Tumeweza kupata huo ujumbe, tukakusanya evidence ya kutosha. Ringe japuonjreni osetere kar kano ringreno mari chuni e kinde ma irito timo ne bero kaachiel kod nonro. George Juma,
Ramogi TV. Joneno e buch jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achija moko 93 ma itudo gi nek mag oganda ma Galamoro e bungu ma Shakahola ne gikone koro ochako chiwo nendgi e Doma Shanzu e kaunti ya Mombasa. E burano mane dhi nyime nyim jang'ad bura Lia Juma, okil mar piny owacho Jami Yamina konegi ko joneno 90 mabiro chiwo ler e wi nek mag dhano 446 maringregi noyudi koiki e bunge ma Shakahola. Kata kamano moko kuom joneno go itimo nendgi apanda ma ok elela bang' Doma Mombasa podho kwayo mar dwaro ni omigi arita makare kendo gichiw nendgi ma onge goyo gi picha kata mako dwondgi gi jofwamb weche. Achiel kuom chenro madohono ni godo timo limbe e bunguno ma Shakahola kama nek makamano notimore. Dated 11th of June 2024. La zaidi ni kwamba kwa makubaliano hii mahakama itaweza kuongozwa na amri ya High Court ambayo ililetwa mahakamani ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu. On the protected witnesses listed therein. Kwa hao mashahidi wanaochungwa waliotajwa katika amri hiyo. And then the last one is by consent both parties to make oral opening statements regarding the case hearing. We will present both direct and circumstantial evidence with around 90 prosecution witnesses. Wataweza kuleta ushahidi wao mahakamani, yote ushahidi unaoongea directly kama ambayo inahusisha ya mashahidi 90. We'll also adduce numerous pieces of real and documentary evidence. Wataweza kuleta pia vielelezo mahakamani, including electronic and other forms of digital evidence. We'll rebut all the claims, wataweza kukataa madai yote, assertions and allegations, madai na chochote kitakachosemwa made by the prosecution, ambacho kitaletwa mahakamani na kiongozi wa mashtaka, and in the process, na kwa hiyo njia we shall lay naked wataweza kuweka wazi the false allegations, madai ya urongo, claims, madai and charges na mashtaka that were leveled against our clients. Riwruok mar Rotary Club kaotenre kod migao mar thieth kaunti ya Migori ochako chenro mar golo remo mar konyo e tieko nok mar remo ma osebedo kanenre kaunti ya Migori kinde ka kinde. Riwruok mar Rotary Club kaotenre kod migao no mar thieth wuothe skunde mag secondary kod kuonde tiegruok mag wuoyo kod jopuonjre mondo mi ogol remo. Report mawuok kuom migao mar thieth kaunti ya Migori wacho ni dwe ka dwe jotuo dwaro remo maromo 1,200 kata lita 1,200. Kata kamano remo ma ginyalo yudo en mana kind lita 800 kod lita 1,000. Gino manyiso ni pod nitiere remo. Jatend riwruok mar Rotary Club e kaunti ya Migori Peter Ngwengi wacho ni gigeto choko remo maromo lita 10,014. Mana mara maber oloyo ka wuoyo kod ji oko nikech seche moko jomadongo oluoro golo remo to kidhi college kata skul tineno ka jomawero kotindogi gin kod haja mar golo remo kendo wuoyo kodgi yot nikech ging'eyo ni onego bed ni gikonyo jogi mantie ma dwaro remo. King'iyo sani kata king'iyo Kenya ka sani maandamano manyotimore ni nitie nyithindo matindo mahinyore to ka gidhi osiptal to samoro ka ginwang' remo. Koro wageno ni remo ma wanwang'o kaluwore kod drive matimo sani ni biro konyo jogo machal kamano mag ute mag thieth madwaro remo. Koro akwaya jokanyanam ni watim uru gini wapog ne ji rembwa kik wang'i dendwa kendwa to wang'i nyaka dend jok moko makale e midekre. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Luero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana nyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, Sadek Otieno. Kik bai.
Koro to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Mago mag tuke mag rawere ma higa 2024-2025 moser gi riwruok matayo tuke adhula pachoka FKF nochakre ayanga ka kuonde tugo mar 15 oseyier kaka kuonde mabiro bago tukego. Pewe moyier e boma ma Nairobi yudre Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Kachie, Starehe, Kasarani, Kayole, Kariobangi, Babadogo, Mukuru gi Makadara. Mondo mi tuke gi odhi nyime kendo tugie thoth gwenge ma pachoka, kaunti kaka Kisumu, Mombasa, Nakuru, Kakamega kaachiel gi Turkana bende biro bago tukegi. Tukegi oiriyo tumbe maromo 20 ka koro geno mar FKF en gero mich mag rawere kapod gitindo. FKF kuja kwa mtaa kuchezesha watoi ni kitu poa sana, kwa sababu unapata time kama saa hii watoto wakitoka church wanaendanga mambo mingi mtaani na wanakosa kucheza ball. Kama wana league ziko well organized, na ligi kama FKF watu wakisikia wanacheza FKF wanakuwa na hiyo morali ya kucheza ball. So kitu ingine hapa ndio talent inaanza kwa ground, na tunashukuru FKF kwa kuangalia hiyo talent yetu tunanecha hapa kwa hii ground. Football is about grassroots. So I think with this we'll be able to see another Messi, another Ronaldo from the youths here. That's what we're trying to do here. Yeah. Jotuka men mawuok pachoka noyudo thoth midila odiochieng' mogik mag tuke amen manokelo kanyakla pinje Afrika ma ugwe manorumo ayanga pachokae. Odiochieng' mogik mane ibage tuke mag amen mibage dho wath, Kenya nolo midila duto e kidieny mar kilo 70 gi kilo 80 e kind yowuowi. Oimore Musa mawuok e piny mar Tanzania noloyo Alphonse Gumba mawuok e pachoka e kidieny mar kilo 90 kind yawuowi, ka Gloria Nionkuru mawuok e piny mar Burundi nolo medila mar gold e kidieny mar kilo 60 bang' loyo Imane Kesa. Jen Kwamboka mawuok pachoka nolo medila mar gold e kidieny mar kilo 70. Tukego manobagi kuom ndalo 2 noyo jotugo maromo 50 kuwuok e pinje 6. About the devolved governments, we've got 47 counties whereby we need to reach them, and this is the only way to can reach that, because we've got talents, raw talents who are just not even Nairobi.
They are even in areas, very remote areas, but it's because they don't have anyone who can direct them. So just beach wrestling is the way to go. Definitely, the plan is for it to this is the first edition, so we hope that it will last as much as possible, as long as possible. It is part of our strategy. The International Federation has adopted some changes, some important development plans towards enhancing and structuring the African continent. You know, for the African continent, we only have one event per year, which is the Continental Championship. Team mar Equity Hawks ong'ado tiko mar finals e tuke okapu e lig maduong' mar Wakeni Banglo team mar Zitex Sparks e tuke adek kuom ariyo. Jobengi ma Equity nolo team mar Sparks points 6-1 kuom 46 e tugo mogik bang' timbe ariyo goromre tuke ariyo kuom ariyo e nus finals. Zitex no chako tugo maber e kuota mokwongo bang' loyo jobengi points 21-9 ka lek margi mar dhi nyime gi loch e kuota mar ariyo nogore Luanda bang' Hawks logi points 19-7 kendo otero tuge yweyo ka giromre points 28 kuom 28. Bang' wuok e yweyo jobengi noduogo loch e kuota mar adek bang' loyo Sparks points 17-6 kapok gitieko tich e kuota mogik points 16 kuom 12. Equity Hawks biro rakore gi joloch mokalo Kenya Port Authority finals mabiro chakore odira mabiro. Ikruok mag tuke rugby motisi ni Embu Sevens wibiro bagi kind tarik 12 gi 14 dweni e lap ma Moi Stadium County ma Embu chakore ka jobag tuke gi Embu RFC dhi nyime gi losa lap margi. Kano wuog jofwambo e lap ma Mois jakom mar Embu RFC Bosira Bija noleo ni tuke go biro chakore chieng' tich abich gi tuke mag kidieny jotugo ma higni piny mar 18. Timbe 16 nyaka sani osenyiso dwaro margi mar yuore tuke go kamoting'o Impala, Strathmore, Zitex gi Nakuru RFC. Timbe mamoko mawuok e alwora ma Embu oting'o Meru RFC, Chuka kaachiel gi Kirinyaga. Bosire nodhi nyime gi lero ni ndikruok mag timbe pod dhi nyime ne timbe duto mayudre Thurka. Last week Batuan tulikuwa na Meru Sevens ambapo tuliponea kidogo tungechukua number 1. Sasa tulitoka namba ya pili, that is we came the second number 2. So tukiangalia vizuri mwaka hapa Embu Sevens tumesema lazima hapa nyumbani hiyo award ama prize yote irabaki hapa. Ikanye moteke chendo mar Oimore nyakora mgajuan kapok awewa hang na kwany ma okuom ote kamoting'o mano mar Samuel Oyugi mar Oyugis wacho ni entiere kodwa wacho kanyo ni odoro tuke magamen ji aya erokamano ano ote kanyo mo ora gi Jakom Gideon Midega mano kawanya kwa Dorka wuodo yoma ogango kantie Kisumu wacho ni jopiny oseol kod kitelo mantiere pachoka omiyo jopiny sani dwaro mana lokruok mondo mi lokruok ema obedie. Neno kanyo ka Baldino Richo mar kuoko chia Odienya SDA Church wacho no mor kod chendo mar Ramogi kendo wacho ni mos kuom tho mar wagi Elsa Madi Nyasaye oket chunye kama okwe kendo ruotho migi hocho makende wagomo sahinya kendo wamedo kwayo hocho mar Nyasaye kindegi mabende wito waya Elsa Madi Nyasaye mondo miuteko mama Beldi. Neno bende ote mar Eri Kondemo kaya chungi Kanyamkago wacho no sebedo kodwa chendo kendo mora ahinya kaka waketo gi ewi kok gikotenre gi weche mago manyien matuche pacho kae kendo wakelo gi e yor adimba. Neno ote mara jamta wuoda wa Siboda kaito makosore Fredrico wacho ni enti Homa Bay County Stephen Otiwa mwalimu bora wacho ni sindo suba weche gilerie mokalo chinga kibo inbera ni kacha wacho ni inbendi mora ahinya gi chendo ni mar Oimore. No bende kanyo ote mo ora kanyo gi Auki Dibo kantiere Oyani Masai wacho ni en bende osebedo kodwa nyaka ne wachaki. Faith Mzomo kantie Malindi ka umos kanyo mar Samuel Oyugi aneno ko wacho kanyo ni oro ni mosero kama kuom keto Ramogi TV bende aneno kanyo ote mar Keri wacho ni en tie Nyakach
gi dagi milongo ni Abigail gimora hinya gi chenro ni. Neno bende Makakumu Junior kaachiel gi Tony Saka kantie Otonglo ne ote mar nyakwar Kadeso kendo oro kanyo owacho ni en bende weche gi chopo ne yo makare. Tabil Juma kantiere gwingo mag Kindu Bay wacho ni omora hinya gi weche gi mag Oimore. Omondi Brighton wacho ni entie Kosele mano e county ma Homa Bay. Karo Samuel Achenje wacho ni entie Isibania en bendo sebedo kuda nyaka no achak chino nyaka secheke. Evangelist Wodo Muya wacho kanyo ni walemuru matek ne piny Kenya kendo walam ne sirikal mondo owenego ganda jo Kenya kendo mago gin nyithiwa mwanyuolo. Kenya yuaguru richo uduto nikech ndalo giko pinye mosechopo. Mano ote moya hire Evangelist Wood Omoya. Lewis Woda wa Siboda ni kacha in bende neno bende Young Janet kantiere Kisii wacho ni en bende Kisii kocha umako motegno kendo weche gi chopo ne eyo makare. Kaachiel kod David Okoth. Eunice Atieno kantiere kodwa wacho ni Hustler Fund chane podi bando mano utimo upenjo. David Onyango Eunice nen pesa mane winjo bed ni duoko kosemi mano kotenre gi ote mar sirikal nen pesa mane itimo go ohala to bed ni duoke neno kopenjo kaponone nen pesa mane duoko so ne en ratiro mare. Kevin Ruto wacho ni en Pastor Kevin mar Orembe Roho mano Maler Chacho Yugis wacho ni oneno weche manyien kata mano Kenya Tech wacho ni ng'anyo bende koro medo timo bedo medre pachuka wacho ni walam Nyasaye mondo mi piny Kenya obed kod kwe e kinde bende koro yembe yuko piny Kenya. Peter Makodoyo wacho ni Oyugis pacho weche gi lerio poteo mos ne anyola moito wuod gi Denzel. Sirikal mar Ruto wacho ni oseolo ganda jo Kenya kendo lokruok emo ganda jo Kenya dwaro kendo nek okunjo bed ni bedoe mano pach Peter Makadoyo. Neno bende Victor Zip kantiere kodwa wacho ni embe entie kodwa kata kamano wacho ni jogo wach mar gomo miyo koro ngima lal ok en gima kare. Laren Carol kantie kodwa chendo bende wacho ni gidwaro lokruok mar telo. Wacho ni telo kosebed kitiyo makare gin kanyo gi jaode mulo teso ni James Waringa erokamano kuom keto Ramogi TV. Neno bende Felix Sonia Bwao nyakora mgajwang ote gi odhuro kwa chako somo gi piny nyalo ruka pod wantiere kata kamano duto tiomo swago ero kamano kuom keto Ramogi TV kinde duto kendo kuom oro ote magi chwalo ote ni ka okosomo kawuono kiny bende ne wasomo oko mane chenro machal kodma ka bende wakelo ni weche gi manyien lo timo Kenya moneno ni weche gi chopo ni yo makare kocha reporters magwa duto e counties mapacho ka wagoni ero kamano newsroom kata ne wantiere gi Ken Muga kaito ka wasebedo gi Lindsay Simani gi Lange jaloko mar Wilson Ochuka wagoni ero kamano honed makare nyinga Lydia Ukeyo.